E weche mamoko en ni jodak ma Kisumu pako dongruok ma obila osebedo godo e chiwo kony ne oganda e alwora ma Kisumu. Ka giwacho ni sani eri onge midhiero moro amora ma gikadhe e sama gigo lipode e tesende mag obila. Kuom mano, moko kuom jodak ma Kisumu ojiw mondo mi kik bed gi luoro e chwalo buchegi e tesende mag obila. Magi nowachi e sama obila ma tesend obila ma Central e boma ma Kisumu ne oriwore gi piny mangima e chenro ma jumb dhialo kastembegi. Ka ginyalo medo tiyo gi jopiny e yo machalo kama, to jopiny nyalo medo bedo gi trust e tich ma polis tiyo negi. Manyiso ni sama ibiro ka, to harassment moro mane itimo chon cha sani onge. Ichiwo ripodi e yo makare kendo penj moro amora minyalo penji miyi thuolo mar duoko. Kendo kisechiwo ripot mari timiyi ofisa makawo kes mari no mabiro luwe mos nyaka chop giko mare. Omiyo wan wamor gi Kisumu Central Police Station kaka gitiyo ne jopiny e yo maratiro kendo e yo moro man kod ungwana maber. We are hoping that by doing this and other activities that we may be soon rolling out, the members of the public will be free with us to come to the station to make their reports.